Ramogi machiegni en saa 3 mar otieno, thuolo mayude weche manyien e chenro mar OIMORE tarik 25 dwe mar dwe mokwongo higa mag 2024. Wantiere kod mathoth moikoni weche motenore kod okinde mabende dwaro mondo mi domo malo owito kong'eto mane ogol kanyo mane gaya achiel kuomgi donjo weche mag chenro mag dono. Wantiere kod weche motenore kod duond bura mar ODM to kod weche ma otenore kod arita kwe makoni kod koche gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Bende nitiere lokruok motimne county commissioners e pacho kaendi mokmuok e counties mamoko kagidhi e counties mamoko. Bende wantiere kod weche motenore kod nonro maduol mochune kedo kod mibadhi EACC timo e county Homa Bay, mano kotenore kod telo ma okadho. Magi to kod mamoko magi weche maomiyo pek. Duol mar okinde LSK odonjo ne jong'ad bura mag doho maduong' kuom kumo okil Ahmed Nasir Abdullahi. Uhuru Kenyatta bende jatend Azimio, but Raila Odinga e jatelo mar Azimio. En ema onego ochwo e kom. Kodich ere kaka dang' bura no dhi mbele. To en ang'o ma omiyo romo mar Azimio ma owinjore bagi kawuonore ma ok otimore? Usalama umesoroteka hapo, na chanzo cha maneno haya ni mashamba ambayo wanadai kwamba ni yao. Jopiny e tong' ma Migori kod Narok odak kod luoro kaluwore gi rochruok mar arita kwe e alworano. Nyakoromo kaka pile watudore namba mar 336 e YouTube, Facebook achiel kod Twitter. Mano mar Ramogi TV. Nyinga Uchengi Manuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed kodwe chakruok nyaka giko machiegni. Riwruok mar okinde LSK ochwalo bure doho madonjo jal bura mar doho maduong' Supreme Court kuom nyocha kuom okil Kamaloka Ahmed Nasir Abdullahi kik yal e nyim dohono. LSK wacho ni okang' makamano en ataro mar chik kendo gidwaro ni doho wito kum makamano. Jakom LSK Eric Theuri bende wacho ni kumno dhi ataro gi ratiro mar okinde ma pacho ka, kendo nyiso ranyisi ma ok ni kare ni jal buche mamoko nyalo bende nyalo lornegi oko kaka gidwaro. Kadhi weche mag duond bura mar ODM, jokanyo mag duond bura no koro golo ng'ur ni piny owacho dagi chwalo omenda mowinjore odhi ne duond buche. ODM wacho ni omenda ma shillings bilion 10 pok ochoponegi kendo mano thiro chenro magi kata mag kor gwenge. Ne giloso hotel negi gi ogai mar gi Raila Amolo Odinga e county ma Kwale. His first supplementary budget yake ya kwanza mwezi wa 9 alikata shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4. Zikasalia shilingi milioni 600 peke yake. Kila mwaka nalipa karibu shilingi milioni 50 kwa kila mwaka. Alafu registrar ananiambia kwamba atanipa shilingi milioni 120 peke yake. Kupelekea kwamba Ruto na serikali hii yake, azma yake ni kuhakikisha kwamba analemaza vyama vya kisiasa, haswa chama cha ODM. 10 billion shillings baba is what the government owes ODM as we speak today. Na sisi tunauliza swali, mswada ama ile sheria ambayo inahusu vyama inazuia sisi kama wanasiasa ama vyama vya kisiasa katika taifa la Kenya kupokea msaada kutoka kwa marafiki kule nje. Sasa wametufungia kule nje na wametufungia hapa ndani. Kwa hivyo kuna umuhimu sana safari hii vile baba anatuongoza kufanya recruitment, pwani iongoze hii Kenya kwa kujiandikisha kama wanachama. Kama ODM iko na nguvu, Azimio inakuwa na nguvu. Kama Wiper yuko na nguvu, Azimio inakuwa na nguvu. Kama Jubilee iko na nguvu, Jubilee inakuwa na nguvu. Kwa hivyo yale vyama ambavyo vinatengeneza Azimio kama ziko na nguvu, ndio mseto ya Azimio inakuwa na nguvu. Hiyo sababu sisi tuliamua kwamba wakati sasa imewadia ya kuimarisha chama chetu. Moko kuom jodito mag riwruok mar Azimio kwedo weche mosebedo kawachore ne gichwalo nyime romo margi makawuono kalore gi ywaruok e kindgi. Jakom duond bura mar ODM John Mbadi, jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni wacho ni paro machwalo nyime romo makawuono
ne obiro kaluwore gi chenro mag duond buche mane riwruok mar Azimio. Kaka jafwambo marwa Kristo Wino leronwa, Mbadi bende okwedo weche moko ndiro makamano ma kawuono ne chano goyo mbaka wi paro mathich oko jaleg kweth manok e od bura Junet Mohamed. Duond bura mar ODM Jubilee kaachiel kod DAP-K okwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni riwruok mar Azimio ne ochwalo nyime romo margi ma kawuono kaluwore gi ywaruok manie kindgi. E twak mare kod Ramogi TV, jakom ODM John Mbadi ochayo weche makamago ka oyango ni Azimio pod otegno, wach ma oser lwedo kod ogai mar duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa. They are rumors and they should be taken as such. It's a narrative being created by our Azimio detractors of an imaginary split and all sorts of stories going on. But the meeting was convened by Oparanya, and I think the convener gave the date, gave the reasons for the meeting, and the convener also gave the notice of cancellation and he gave the reasons. To gima benya kwang'e ni Raila Odinga e jatelo mar Azimio. Uhuru Kenyatta bende jatelo Azimio. But Raila Odinga e jatelo mar Azimio. Ene mo onego chwoye kom. Kodich ere kaka dang bura no dhi mbele. Kata wan kaka ODM, Central Management Committee mar party, mabedo chaired gi party leader. Ka party leader dich, ichore mbele. NEC ema ne abede chairman. Ema achwoye kom. Kata National Governing Council, organs mamoko. Kata party leader onge, wanyalo dhi mbele gi bura. But Central Committee ma ene mochwoye kom, ka onge to nyaka seche moko wang'e ni to dongo dwa chore dieng' achiel. Tano kane gima lich ahinya nikech mae dichi mokwongo mochorgo bura mar kansa. Bura gi choro pile. Kata wan ODM wachoro bura, wachano wachoro. Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni bende othir gi weche makamago ka olero ni romo makawuono ochwal nyime kaluwore kod chenro mag duond buche mag Azimio madhi nyime e gwenge mopogore opogore. I'm only aware of the fact that the activities of the coalition parties was such that it could not have allowed the parties to come together. And without doubt, when you have, for example, like ODM out there, you have Jubilee out in another corner, then you have Wiper out in another corner, even the other coalition partners would want those parties to be part of the meetings and the discussions that are going to be there. Mabiro katodoko ni Kioni wacho ni duond bura mar Jubilee ne okochwalo kwayo mondo chung romo makawuono kaluwore kod chenro maggi. Weche moko bende ne ofuong'ore romo makamano ne ochwal nyime bang' ogai mar na Kenya Martha Karua tamore paro mar bago romo makamano e kar jot mar jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, wach ma onyon e lowo kod jotelo mag Azimio. Moro miwacho ni nitie ywaruok ni Martha Karua ok dwar Stephen Kalonzo Musyoka Center. Mano kane reason wan gi kuonde mang'eny mwanyalo rome. Wan gi Jaramogi Oginga Odinga Foundation mabende bura nyalo timore. Wan gi Capitol Hill bura nyalo timore. Parties wagi nigi offices. ODM nigi headquarters marwa Chungwa House ma marwa mwang'iewo gi pesa wa kaka ODM. So kaparo ni mano en wach mane nyalo kelo pogruok e yo machalo kama. That's not true. As Azimio, we meet in different places at different times. Venue is not really an issue. Venue is not really an issue. Yes. Mabiro kaluwore kod weche ma Kalonzo osebedo kawacho e wi riwruok mar josiasa mawuok e gwenge mag Masawa mong'ere kaka Kamwene, gino ma osekelo dwokruok mar wach e kinde kod Martha Karua. Mbadi bende onyiero weche mafuong'ore ni romo makawuono ne chano thicho oko jaleg kweth jod bura manok Junet Mohamed. Ingene rachwa e siasa wani ni en gimoko donjo mochopo kare ema ji wuoye. To gik mabeyo duto mitimo wich wilgo. Ok en Junet kende kata mana an mago osetimore na everybody. So nitie gik mabeyo ma Junet notimo. Ang'o miyo mago dang' wich wilgo? Ka nitie kamoro ma rem moro nitie. Ok wanyise mana ni mheshimiwa timka loska.
ok ni ithicho ji kombegi kwaketo ni everybody ng'ata ma waneno ni odwa kier matin ithicho wabro thicho ji te kombe ma pati dong' no. Ewi omenda mag duond buche manie riwruok mar Azimio, Mbadi kod Kioni lero ni onge omenda ma sirikal osebedo ka chwalo ne Azimio, ka gilero ni duond buche mag Azimio osebedo mana ka yudo pok mar omenda kaluwore kod kwan jotelo mane oyier kod otiko maggi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ka odhi nyime en jatend piny Kenya William Ruto ne odhi nyime gi limbe mare e kaunti ma Meru kama osidhe chenro ma opogore ka omedo ni gibiro siro chenro mag gero udi ma nengogi oyueyo ka bende osidho sto mar mwandu mag puodho kaka ngwachi kod mamoko ka Ruto opoyo stono mowacho ni biro chiro sekta ma pur kod ohala e alwora ma Masawa. Hii mradi ni kati ya infrastructure ya kilimo kwa sababu wakulima wengi mali yao inaharibika, viazi yao inaharibika, mazao yao inaharibika kwa sababu wakingojea soko, wakingojea bei mzuri, mambo yao inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukienda mbele, mtakuwa na facility hii. Munalete mazao yenu hapa viazi inaweza kungojea hata mwaka moja. Unanielewa? Sasa ile watu wajeuri wanatusumbuanga sisi. Ati wanakuzungusha, ati ndio saa iende chini, ati uuze kwa ile bei anataka. Akitaka sasa kutuzungusha, tunamwambia rudi siku ingine, viazi yetu itangoja hapa. Migao mari takuyo lando lokruok e lemo mag commissioner mar counties mamoko e pachoka. Elekruoge ma kawuono Susan Wawero gol kowuok Nairobi kendo dhi bedo commissioner mar county ma Siaya. County ma Nairobi kori dhi tako David Wanyonyi ka commissioner banka omede lemo kowuok e lemo mar jalup commissioner ma Mathira East. County ma Kisumu bende do commissioner manyien ma en Benson Lepar Morijo ka Mombasa oteri Mohamed Nur mogol Tana River. County ma Kisii omi commissioner Patrick Mukoria mowuok Murang'a ka David Gitonga pod omako lemo mar commissioner ma Mabei ka Moses Lilan dhi medo bedo commissioner mano ma Siaya. Kapod wantiere weche motenore kod arita en ni jodak e gwenge mag Guitembe kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho tiek ywaruok mar lowo mayudore e tong' mar Migori kod Narok mosekelo tho, hinyruok mar oganda kod kethruok mar mwandu kuom higni mathoth. Jafwambo marwa Juma ne olimo alworano kendo miyowa chal mar arita e gwengego. Wuotho kod gige lweny ma oting'o asere kaachiel kod ojala en gino ma kawaida e tong' mar kaunti ma Migori kod Narok, e gwego mag Gitembe mayudore e kaunti ma Migori kod Ang'ata Baragoi mayudore e kaunti ma Narok. Oganda go matimo gigegi ma oting'o mano mar pur bende omande kod gige lweny. Mae biro nikech ywaruok mar lowo ma ohingo eka 100 ma ilaro e kind ogendni ariyo ma odak e tong' counties gi. Kwa hivyo ambacho tunaomba kwamba usalama umesoroteka hapo, na chanzo cha maneno haya ni mashamba ambayo wanadai kwamba ni yao. Yes, tuweze kupata usaidizi. Kama sisi sio wa Kenya, tujue sio Kenya. Kama sisi watu wa Kuitembe tunahesabika kwamba ni watu wa Kuitembe ni wakule. Kama tunahesabika Tanzania tuende wa Tanzania. Tungeomba rais wetu atusaidie kwa hizo mashamba wanazogombaniana. En ywaruok mosethiro kata wechego mag wuoth. Wa Kenya ambao ni wa Kenya tunapiga kula ni moja, ambao tulipigia rais Ruto kula, hao ndio tunapigana. Sasa tunashangaa sisi ambao tumepigana wa Tanzania, nchi zetu jirani hatupigani, kwa nini sisi wenyewe wa Kenya tunagombana? Swali langu huwa ni serikali imechukua muda mrefu kujua kwamba iko vita hapa. Machiegni kotesendo bilano ma Ng'ata Baragoi mantie apayano wuok Gitembe nyaka Ng'ata Baragoi e giko mar wuoth ne joriemb boda mawuok e gwenge ariyogi. Thoge osewuok ka oganda mathoth bende oyudo nyirruok kendo mwandu bende koro kethi nikech lowo ma ilaroni. Popote pale Profesa Kindiki yuko, asikie kilio hiki, atoke nje angalie. Kwa mfano hii mashamba yamefanya watu wamekufa hapa wengi sana. Tarehe hii 19 walikimbia mpaka kwa mapoma, hata walichukua vitu kama kuku na nguo ndani ya mapoma. In Migori County, the Kuria community iko na 2 MPs who are serving in the UDA government. And one of the main agenda ya UDA government ndio wanasema kwamba usalama lazima uwepo na chakula lazima kiwepo. Lakini sasa kama hiyo maneno mawili yamekosa, tutakuwa aje na imani na serikali? Obilario matiete sendo bilano mar Ng'ata Baragoi bende pod nitiere kod hinyruok
bang' ne chwe kod asere juma mokalo. Rawere mathoth odong' kod songa bang' donyruok e kinde lweny. Mimi bado nina maumivu kwa mwili wangu. Nienda hospitali nikatibiwa, nikatolewa ile mishale, ikafika mahali pesa nikapungukiwa na pesa. Mpaka saa hii sijapata pesa ya kwenda kurudi hospitali. Peter Maramenja dagwego mag Nyanderema ne ochuo kod asere 6 e kinde dhao mane omuoch higa mokalo. Nilidungwa mishale 6, sikatolewa 5, ingine kabaki hapa kidogo yenye iko ndani. Sasa ndio inanisumbua. Jodak mawuok e tong' kaunti zariyogi ywak ne piny owacho kawo tunde kod monjgi makinde ka kinde. Ningependa kuuliza pia, kwa huo muda wote serikali ilikuwa inaona haya mambo, ama kuna kitu ambacho hatujaelimishwa, ama kuna kitu ambacho kimefichwa? Hakuna venye hii vita itaendelea for more than a year without somebody financing. Giwacho ni buche oseber ka igoyo kod apisas go magarite kwe, kata kamano ongoleo magineno. Ana tumekuwa na mingi. Mwaka uliopita tulikuwa na mkutano wa Narok County ukikaa hapa Angata Station. Lakini siku hiyo ndio matokeo yalitokea mapaya, mtu akauawa na mali kaenda. E giko mar higa mar 2013 oganda ma oting'o jodongo kod siasa mawuok e kaunti ma Migori kod kaunti ma Narok ne obedo kod romo e gwego mag Lol Gorian e kaunti ma Narok, kama ne gilando giko mar koko e kind ogendnigi. Kata kamano ywaruok pod dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Weche motenore kod arita en ni skund primar ma Soitpus e kar ting'o bura ma Samburu North e kaunti ma Samburu olor kaluoro bende medore bang' jomaundu monjo alwora mar skundno odhiambo manyoro. Mondo mano jod achiel kuom jopuonje skundno kod hinyruok marach mar magina, omiyo sani jopiny makono dare miechi ka gin kod luor ni jomaundugo nyalo duogo timo monj. George Bati miwaler. E alwora ma Soitpus e sub-county ma Samburu North e kaunti ma Samburu, luoro mar monjo oloko e chuny jodak. Jopiny dar gik moko kama odiyo nyithindo e korgi odiyo, kamoko bende koni kata bed ni wuoth bor paka ok nyal dong' chien. Kata kamano, kaluwore kod pek mar got, chuno mondo paka ema bol piny ka pany kech. Machiegni gi sikund primar ma Soitpus piny oling' thi. Sikul mane kod kwan jopuonjre maloyo 300 olor kaluwore kod monj manyokweth jomaundu otimo e alworano, kendo weyo jaod achiel kuom jopuonj mag sikundno kod adhonde mag magina. And Soitpus Primary is a comprehensive school, ECD, primary na junior school. Na tuko na walimu 7 na watoto zaidi ya 300. So jana tulishambuliwa, tulipigwa risasi. Hata mwenye alipigwa mama, huyo wife ni wife ya mwalimu wangu wa ECD, ndo alipigwa. In fact tulipigwa risasi mpaka tulikuwa tunaingia chini ya vitanda. As we talk now, learning is not taking place kwa hiyo shule. Kutokana na hiyo vita ya jana, shule tumefunga. Watoto wametoroka pamoja na wasasi. Hakuna mtu amebaki kwa hiyo shule leo. Jodak machunygi ni kod luoro koni jomaundu go ma osebedo ka ong'ere kod kuo mag jamni nyoko kwalo gimoro amora, tema weyogi kod penjo ewi monjno. Jana walifahamia hapa, hakuna mbusi, hakuna ng'ombe, walifahamia shule na walimu pamoja na wale jirani wako karibu na shule. Sijui wanatafuta nini kwa shule. Walimu jana waliepuka tu kimungu. Kuna ndege inatembea kila siku hapa. Inatembea hapo, hiyo ndege ikikuja tu kukaa hapa chini, ikikaa hapa chini tunaongoja ufahamisi kwa hiyo wakora. Hakuna sasa mtu hata anakaribia hiyo shule kwa sababu tunaogopa hata kupeleka meeting kama hii pale, tunaogopa tunapigwa. Sababu jana walikuja na kutafuta watu tu. Jodak makoro sani dwaro mondo mednegi obila makicha mong'ere kaka NPR koni jomaundu go timo monji gi wang' teko kendo giloro nyaka peini. Hiyo shule inataka iongezewe KPR. Kuna watu juzi walipelekwa majina huko. Sijui hiyo majina ilipotelea wapi kwa sababu walisemekana kuna majina ilipelekwa wamekuwa approved, watu wengine wanapatiwa kushunga shule. Juzi Monday walifunga barabara kutoka Rada, hata dereva wa NPR Monday siku hiyo aliuawa. Jaod bura ma Samburu North Elile Tipila ma onyiso chich ni monjno en mar temo daro jopiny e gweng'no omako chung' ne ngang'o kobiye mondo jomoko dar oganda ne lopgi kendo nyiso serikal mondo neni oganda na omiya arita makare. Hiyo ni situation ambayo katika hii Kenya ya saa hizi hatuwezi kubali. Wakazi wa hapa sio wakazi wa nchi nyingine.
na sio wakazi wadogo kuliko wakazi wa pahali ingine hii Kenya. Pia hao wako na haki ya kupatiwa security. Wako na haki ya mali yao kuchungwa. Wako na haki ya wanafunzi wao kusoma. Sababu kama nia yao ni kuhamisha watu kwa hapa, nawaambia poleni sana, hatuhami sisi. Serikali itakuja kutoa miili za watu hapa kwa sababu hatutoki hapa. Hatutoki hapa. Na hiyo ifike penye itafika. Magi timore kine majalup County Commissioner Mama Lanso Peter Mutiso to singo ne jodak makona rita makare kabeno golo kwayo ne jopiny mondo time chiegni kod apisa mag obila. Ningependa kwanza kuhakikishia wakazi hapa usalama. Kama serikali tumechukua mikakati ya kuhakikisha kuna usalama. Tutaongeza na tumeongeza askari wa akiba na pia tumeweka mikakati ya kuhakikisha kuna usalama kwa hii barabara ya Baragoi kwenda Maralal. Iko officers wa GSU wana patrol pale, na mimi ningependa kuwahimiza wananchi hapa waweze kushirikiana na maafisa wa serikali tuweze kuhakikisha kuna usalama. Rochruok mar arita alwora ne chuno mondo obila oikre kadho bunde menyo bunge kuonde ma jomaundugo nyalo bet ni oponde. Kageno mar jopiny en ibiro migi arita mondo yaw sikul kendo nyithindgi osom kaka nyithindo mamoko e gwenge mathurka. George Bati, Ramogi TV. Kaodhi e gwenge ma kadho nam chumbe acheje 38 koriwo jadolo Paul Mackenzie kin pochiko kod 5 mitudo gi nek mag dhano magalamore bungu mashaka olo kwedo ketho matudegi kod rocho ratich nyithindo. Kotenle kod jadolo Paul Mackenzie acheje go kwedo ketho 17 madone gode nyim jang'ad bura Nelly Chepchirchir e doyo ma nyithindo matono noka Mombasa. Gibiro dok e doyo tarik 15 dwe mar 2 mar winjo koda kibiro wegi thuolo kod rambun kata oyo bang' kwayo doyo mondo miyo wegi thuolo kod rambun. Shtaka la 10, shtaka la 9, Paul Ndenge Mackenzie, Smart Dairy Mwakalama, kwa tarehe tofauti kati ya mwaka 2020 na 2023 katika msitu wa Shakahola ulioko Kilifi County. Kwa maksudi mulimtesa OH anajulikana pia kama PP, mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 16 kwa kumnyima chakula na hivyo basi kumpa mateso mtoto yule na kumsababishia madhara ya kiafya. Paul Ndenge Mackenzie, ni kweli si kweli? Smart Dairy Mwakalama, Steven Sanga. Ya kwa Ramogiro kamano kuom kete Ramogi TV e chenro mar OIMORE ntie jogo bende neno achiel kachiel kokale Facebook page mar Ramogi TV. Samuel Nyakwar olwenyero kamano kuom kete Ramogi TV neno ahinya ka intiere Serimero kamano. Nyango Kevin ka intiere Nguka Nyadota neno ote mari iwacho neno weche manyien ka intiere Ndhiwa sub county. Awiti jarodiero kamano kuom kete Ramogi TV. Onyango Kevin asomo ote mari kanyo. Hillary Ray Green aneno ote mari. Collins Osuri Jaka Nyagwal aiwacho ni interlog teach mara Duen Kenya Lake Conference mano gendia mission rokamano kumketi Ramogi TV. Ben Jabul mar Wikoteng Buldinadi intiere Gema Sumbi rokamana Lwala Junior inmea neno ote mari Kachiel kod Richard Ochieng Okech Junior kod Rafiki Wood Ligala Kabiero magjono macho nena chiel kachiel kowuok e Facebook page ma Ramogi TV. Umori kaka ikeloni weche manyien kowuok e Ramogi TV. Nyakwara mga joang kikidhi mabor podo ntiere kod mathoth mokeloni tok yo matin. David Gashiri Gaderu. Nimetoka Nakuru town. Ndio. Nikiwa nyumbani. Niliona message kwanza. Si kufuata sana. Baadaye nikapata simu sana nikakubali. Tukaambia mke wangu na mjukuu. Pesa mnajua mimi ni mzee, niko na miaka kadhaa. Sasa naweza siwezi kosa vile kupanga na hii pesa. Hii jackpot imefika 5.4 million. Utaendelea kucheza ama umetosheka na hii? Ndio moto nimewakisha. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Biki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703-254-254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Apis mochung'ne arita mar nonro mong'ere kaka Data Protection Commissioner biro dhielo nyasi mar adek mar arita mar nonro kata International Data Privacy Day e kar tiegruok mar Tom Mboya Labour College Kisumu kochakore tarik 25 nyaka tarik 26 Januari higani endi. Riwri kodwa kanyakla e nyasini ka thoro mar wach en nyayo tim mar pando nonro. Nyasini ibiro dhial kod jatend migawo ma ochung'ne weche tiegruok Migosi Eliud Owalo. Apis mar Commissioner ni rwaki e twak makama kama ibiro puonje matut ratiro mari e weche motenore kod chiwo nonro mari kod kaka inyalo rito nonro magi. Orwaku duto e nyasini. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Erkamano kumedo kete Ramogi TV wadhi e kaunti ma Bay kamitime nonro motenore kod weche mag mibadhi. Eni duol makedo kod mibadhi EACC yango nonro ma mibadhi magitimo ne counties makaluo. Ka kaunti ma Bay en achiel kuom mago masani EACC nono buge mage omenda manotigo dek sirikal mokalo. Kamiyango ni mibadhi ne obedo e kind dwe mar adek higa mag 2013 nyaka dwe mar aboro higa mag 2022. EACC timo nonro e mibadhi ma shillings million 348 ma ichichni ne ogwenyore lwedo e tok chik kokale gedo mar od bura mar county no e ikomenda ma 2018-2019. Limbe mar MCS ma Bay kod apisas mag od bura sirikal mokalo bende inono bang' fwenyore ni nitiere shillings million 10.2 mane otigo darietha e ikomenda ma 2018-2019. Omenda makamano ni ne otigo de limbe mar apisas ga Mombasa. Chudo mar jotije ma bandia e kindi ga 2015 bende inono oyo kaunti ma Bay gilal mar omenda mar shillings million 89. Omenda mar million 667.8 inono ndache kaka ne otigo de apisi mar Governor Cyprian Awiti kod migawo mar omenda ikomenda mag 2016-2017. Yangore bende nitie chudo mar shillings million 42.2 mane imiyo apisas moko kaka osara nyadinuoya. Register mar jotich ma ichulo sara beni kod kasoro manyiso mibadhi mar chulo sara e yor mibadhi gino mokelo lal mar shillings million 38.1 higa mag 2014-2017. Chenro mar chiwo hola mar gero udi kod ng'iewo nyamburko bende ne jokanyo mag od bucho ma Bay iyango ne olalo omenda mar shillings million 70 e ikomenda mar 2019 nyaka 2023 nonro matimo kod duol mochung'ne makedo kod mibadhi e pacho kaendi EACC. Kawe weche mag mibadhi e kaunti ma Bay wadhi e kaunti ma Kisumu kama meneja mar boma ma Kisumu Abala Wango yango ni chenro magin go mar medo bero boma ma Kisumu e yor gero lai mar odundu mar minyaga e kind gero gik mamoko mar bero boma no pod biro hinyo kendo chando oganda mang'eny. Okoni ne osegolo notice kokalo kuom barua kod bura madaro johala kod weg nyamburko kuonde mopogore opogore kaka Nyamlori, Garissa, kuonde chungo nyamburko mochuo gara Biafra bus stops kaka Kamas, Kisumu Boys, Ahero mowuok e kind mamoko. Kata kamano oganda rito nyaka dargi gi thuon mondo mi gichak koko. Ochiwo thuolo nyaka tarik 16 dwe manyien mondo jogo mantie kuonde mowinjore muki otimie gedo mondo dar chon kik rit mar biro goyo koko mar dwaro rocho tije ka ibiro muki.
nitie gibilo ni sako ka sako ni office gimone obedi koro na wacho maber ni stage ma Kamas room stage ma Biafra opposite kaka no room Kisumu Boys room by 15th February na wacho maber ni kit loko to wasemi kon miloke na wacho maber Moses nyaka court judgment no golo ni Nyamlori by 16th February igibedi kanyo kethre makata ko nyicho kote mo control drainage to piok na nyal donje drainage nikech kanyo koro wuoga ae koko mang'eny gima wacho ni simple wuogi kigo koko kata ka muko kios mar girlfriend ni kata timango beda mos weya atitija to tarika par ka uchiel February kika yudu kuondu winjo chik mar jogo ma ogedo kuonde moko ne gigedi tarika par kod auchiel dwe manyien odiochieng' mogik. Penje mathoth osenyolore ewi kaka counties yudo boma to kod kaka itayo bombego. Lemo mar meneja mar boma kata city manager en mano ma jopiny penjo tijege kod chike matayo lemono. Walter Nyambaga kolona mathoth ewi lemono mar meneja mar boma. Piny Kenya ni kod bombe 4 madongo mokelo kanyakla boma Nairobi, boma Mombasa, boma Kisumu kanyakla kod boma Nakuru. Makaluwore kod chik mane ochuogi kod od bura mamalo e higa mar 2011 e katiba namba 184 kendo ne ochako doi 2019 kod higa mar 2022. Mamiyo chenro mag boma obedo mongirre katiba. Katiba yango ni bombe ichuogo kaluwore kod okenge mag dongruok kod nyama kaunti osegoyo kendo kamiti kokalo e tend kaunti kanyakla kod kamiti ema chwalo kwayo kendo menyo ni jodak moinge 2,000 ni boma kendo gikone to ego e chapa kotenre kod chik mag boma namba 7 mar 2016 e thuoke mar 8 e wang'e kanyo mar 2. Katibu chiwo ler ni tend kaunti ema chuogo bod mar boma moting'o ji 11 ma 6 kuomgi nyaka podh kod county assembly to ji 5 mamoko nyaka wuog e sekta mopogore opogore e bodno manyaka bed ni gin jo Kenya modak e bomano migwelo kotenre kod chik. Kaluwore kod chike matayo boma namba 12 mar 2012 lero ni meneja mar boma en lemo ma ipodo ne ng'ato kod tend kaunti e yor oro kwayo kendo igoyo gi kogno yo mauyanga kendo man thuolo chenro ma itayo kod bod mandiko jotije mag kaunti. Ka opogore kod keto e tim mise mag bod mar boma wapenjo tije mag meneja mar boma kaka ilerno kod jalony Rachel Omulo. Koro ng'ato kaka city manager en obiro mana no implement nikech joma board members ka gino ginyal wuok ma giwach niya Walter wan wadwaro ni inema idhi los ndara makama. Omulo lero kama teko mar meneja mar boma oyudie mar chwalo tije to kod jal mochiwo duoko kuome. Penjo maduong' ni to bende bombe mamoko onge kod meneja. Nairobi nigi city manager aparo ni luonge ni Mr. Waweru and Mombasa bende wan gi city manager. I'm not privy to the name but wan gi city manager nyaka Nakuru. Teko moyudo is the support ma board miye and the people motiyo godo. Koro yudo ni en obiro gi teko momiye gi board ni ok wadwar ji e yor Aga Khan. Koro en tije mondo advice board ni seche magolo jogi kani wadhi keto gi kama. I need your support. Bende yangore ni board mar boma yudo omenda mar tayo tije kowuok e pok ma ichiwo kod od bura mar kaunti mag tayo tijege, pesa mabiro kod mwandu mochoki kod bodno e kinde mag tayo tije mage kotenre kod chik, pesa mabiro kowuok e hola michiwo mok dwoki, omenda mabiro mabodo kete mwandu kod jok mamoko kod omenda ma komiti chwalo negi mawiye. En kakineno migepe opogore ni ministry bende tero budget seche misomo budget cha. Seche mitimo budget formulation e county e kaka kama the education department tero budget gi e kaka ja city bende tero budget mar running the city. Tibo yudo ni gain as opposed to this ones act oyienegi. Act mo wacho ni urban areas and city act cha oyienegi ni ginyalo ndiko proposal ma migi grants. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi kaunti ma Bay piny owacho mamalo koro kaso gedo mar apaya maduong' mawuok Mbita Magunga to chwe nyaka Sori e kaunti ma Migori. Apaya mabor romo kilomita 74 kendo gedo mare dhi muonyo omenda maromo shillings bilion 2.9 Alia Beach Migler.
gedo mar apaya mawuok Mbita kochimo Magunga to chwe nyaka Suri e kaunti ma Migori mabor ne romo kilomita 74 ne obedo gi ng'ikruok e kinde mokalo bang' kontrakta manomiyo rak jwang'o tich. Gino manochuno sirikal mondo many kontrakta machielo kendo sani koro gedo mar apaya nomako mach tok kane jatend piny William Ruto yango gedo mare dwe mar 10 higa mokalo. Apisas mag piny owacho ka otelegi kod komison e gwenge mag Nyanza Flora Muoroa ne otimo limbe mar chuo wang'gi kaka chenro mar gedo no sani koro dhi nyime kama ne ginyise morgi ewi kaka chenro mar gedo no sani dhi nyime. 7.4 kilometers of road are only awaiting tarmac. So in the next 1 week or so, the 7.4 kilometers have been prepared for tarmacing. This road covers a stretch of 74 kilometers approximately. That is from Mbita to Sori. And we expect that by 2028, the road will be complete. So basically, we are here to just inspect the progress. And we are very happy with the progress made so far. Kata odoko ne ng'ikruok moko ne obedo e chenro mar gero apaya no. Sirikal wacho ni koro oseket chenro mowinjore mar neno ni gedo mar apaya no kodigni kendo nikech kontrakta masani tiyo apaya no ni koteko mar timo tich mane omiye. We do not have such kind of challenges so far. The only challenge that I could mention is the rains. But as the weathermen have been saying, the rains are bound to subside by the end of this month, so we expect very smooth progress moving forward. We are going to complete this particular road with him. We have learned a lot from what we experienced with the previous contractor, so we will be able to make sure that this one completes the road. This road, a contractor coming, or it is being launched and there is no work proceeding. But the chair has elaborated to you the steps that have been taken to ensure that the contractor will stay on site and do the work. The manager, the deputy director in charge of KERA in this region, has been given a mandate to prioritize all these old projects that had issues, including, for your notice, the Kanyadiang, which the contract again was terminated for the purposes of giving a contractor who is capable to do the work. Gwenge mag Suba en kama chenro mag lupo kaachiel kod pur dhi e nyime okang' mamalo kendo gedo mar apaya no ka otieki to biro kelo fungruok maduong' ne jolupo kaachiel kod jopur ma osebedo ka neno pek kaluwore gi chal maricho mag apeyni alwora ma Suba. We are very grateful. You can see this place is an agricultural place. So once this road is done, our cereals, whatever, will reach the market so easily. And again, it will make the prices of the maize to go high than it is now. Here in Suba South, our major economic activity is also fishing. So when this road is opened up and tarmacked, then the people of Suba will benefit. Homa Bay County will benefit. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Machiegni mesa mar ohala, Peace Commissioner mochung'ne arita mar nonro mong'ere kaka Office of Data Protection ochako chenro mar tiego oganda ewi kaka ginyalo rito nonro mekgi motelo ne odiechieng' dhialo arita mar nonro kar Data Privacy Day mitimoga tarik 28 dwe mar achiel higa ka higa. Kaluwore kod Commissioner mar nonro Immaculate Kisai to yango ni ma biro kaluwore ni nyaka ne sidh chik matayo nonro mag data higa mag 2019 apisi no oseyudo ng'uru maromo 5,000 mag jogo marita mar nonro mekgi oserochi kendo gisetemo konyo maromo 4,700. Maya momiyo gineno ni ber mondo gichak chenro mapuonjo oganda ewi ber bedo motang' kod ka gichiwo nonro mekgi kamoro amora kaka yorno maduoko piny kwanno. Bende mondo chenro dhi makare, giyawo bad apisi mabiro chwalo tijegi e gwenge odiechieng' makiny e boma ma Kisumu. You're likely to see a slow uptake. But what we've done as an office is to assign a specific person to follow up with government ministries so that that actually then becomes a reality. So it's ongoing. The other things that we have done, given we now, in addition to our ministry, through our cabinet secretary and our PS
writing to all government agencies, we opened our office for training. You will be shocked. Every week we have a minimum of 2 training happening at in Nairobi, and we have also empowered our regional offices to be having that. You will therefore understand why when you log on to certain websites, for those who go online from time to time, you'll be asked whether you want to accept cookie, isn't it? Or accept privacy and all that. That different people have different tastes and values, and different countries have different laws that you must allow people to access certain things that you do not. If therefore you sit at the editorial desk and you do not understand these things, you are going to publish information that is illegal, that is going to put you in hot soup. County Homa Bay yawayanga chenro mandikruok ma joket mwandu e county no e yor mbui. Chenro makoro biro neno ni joket mwandu ma e county kata moko kuonde duto ma piny mangima obedo gi thuolo ma donjore dongruok mar county no. Ma biro ndalo machuok kende tibago nyasi machaka yanga chenro maketo mwandu e county no ibiro yore gi jatend piny Kenya William Ruto. Lidio Keyo nigi ler. Kaka yor lombo joket mwandu maya e konde duto ma pacho ka kod pinje maoko, county ma Homa Bay yao yanga chenro mar ndikruok mar joket mwandu e county no e yor mbui. Chenro makamano no telia gi Governor ma Homa Bay Gladys Wanga, kendo no yore gi jambetre mar piny Amerika Meg Whitman, jatend migao mar ohala, kembe kod keto mwandu Rebecca Miano, jakom riwruok mar governors ma pacho ka Ann Waiguru, kod jotelo mamoko duto mano yudo thuolo mar jiwo joket mwandu mar keto mwandu e county ma Homa Bay. The theme of the conference is unlocking the bay of endless potential, and we have put forth several value chains that we would like investments in. We will do everything we can as the United States of America to invite investors to your conference. We will make sure that we go after those and try to get the right people to Homa Bay. Because I believe Homa Bay is one of those places you have to see it to believe it. And I join the governor in inviting all of you to come to Homa Bay for the conference and to make this actually a turning point for our fortunes of this truly remarkably endowed county. In the ever-evolving landscape of investments, adaptability is key. Let us, in the spirit of the theme of this conference, unlocking the bay of endless potential, embrace change, innovation, and the endless possibilities that lie in the intersection of ideas and capital. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga onyiso nyalo ma county ma Homa Bay nigo mar dongore ahinya to ka thuolo mag keto mwandu mantiere county no otigo yo makare. En conference mwadwa kelogo joket mwandu ei Homa Bay mondo joket mwandu obi e area mar pamba, e area mar edible oils machalo njugu, machalo soya, machalo palm oil, machalo sunflower, mondo gibi, mondo giket mwandu gi area mar rech gi nam. To gi area mar limbe kata tourism. Wadwa ni mondo welo bi Homa Bay one ber mar Homa Bay kichako gi Simbi Nyaima. Okwayo ganda ma jo Homa Bay mantiere bombe mamoko ma pachuka kod mago manie pinje maoko mondo mi okaw thuolo makama mar neno ne gisiro dongruok e county ma Homa Bay. Wadwa kwayo jo Kenya duto moloyo to jo dalawa ma Homa Bay mani oko Nairobi, moko ni Mombasa, moko ni Kisumu, moko ni Nakuru, moko ni Loka, Amerika nyaka Europe. Wadwa kwagi ni maesa magikel mwandugi dala. Onge tiende bedo ni koro mwandu ni oko. Hapana, gikel mwandugi dala, giger dala, wageruru dala. Riwruok mar pinje mag Europe kod pinje mamoko onyiso dwaro margi mar jiwo keto mwandu e county ma Homa Bay ka jodak ma county no koro jiwo mondo mi oket ikruok makare ne keto mwandu kod dongruok. And we will take all the EU ambassadors on a trip which will to the western counties, which will include Homa Bay. Jo kan mwandu ok nyal biro ni ngato biro yao jinari to pamba wakelo kinji. Ngato biro yao kar rabuon to rabuon wagolo kinji.
wadogure pur, wadogure puothe. Wan kaka sirikal, wabro konyo gi kodhi, wabro konyo gi support mar extension, wabro konyo gi manyo joma nyalo kawo mwanduwa kwasepurogi. Nyasini biro mana ndalo machuok kende to ibago romo mar joket mwandu e kaunti ma Homa Bay kochakore tarik 27 nyaka tarik 29 dwe mar 2 higani. Nyasi ma ibiro telie gi jatend piny Kenya William Ruto. Asanteni sana. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Tinto tikoma na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenyenja sobu kimebwana eno bwengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati mdu arumu ya kombua ani mambi no chote kumusani no ya kombua nandi mambi no chote bya mate ani nengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanya ini. Torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Mohamed Salah kata Mo Salah en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makora chwich ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka Liverpool, to en e captain mar tim noendo mar Misri. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi. Ngani? Ngani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Kweth ma jong'wech mabiro ting'o bendera e ng'we kinda maluoro kor gwenge cross country e piny Tunisia boma ma Tunis ibiro walo tarik 25 dwe mar 2 higani e piem mar Sirikwa Classic Cross Country. Kaluwore kod ken mar AK Jackson Tuwe olero ni piem ma kama biro bag e boma ma Eldoret. Tuwe wacho ni piny Kenya ne yudo osimbo kendo bedo joloch e telo mogik mano bag e piny Algeria higa mar 2018 ka en gi geno ni Kenya biro siro loch kod kwan midila mathoth e tielo ma higani.